kaka committee ni task force mano tingo ji ang'wen kod ariyo motele kanyo kod ngire Rafael Munavu kan okelo ber moro amora e sekta mar somo thuolo mar adek mabende osebedo kaka jok moko wacho ni kanyo kama jopuonj bende wacho ni kigete tim onego rang recommendations magi achiel kachiel. Thomas Agutu machiegni e twak ka warange kar kae weche mag infrastructure en gimoro mosebedo kaka imedo mana dhir iwacho kanyo ni ero rem mag chopo classes gi mosenindo osebedo chuny kama okwe. Ngire Magoha nochako kanyo project mar gero klese e skunde mopogore opogore to migawo machielo duogo donjo machielo duogo loki gin chenro moko wacho ni moko chung ng'ena wawinj kuom mheshimiwa Peter Orero kadiponi osedhi nyime kod gero klese ma kama ikoso nigi chung kambi bete weche mag infrastructure kod kata weche mag digital divide iwacho ni en maduong' ng'ama nyalo access internet yude mathoth ng'ama ok nyale ok nyal nene chuth kendo ok nyal yude kambi bete kaka jalony kendo jaket mwandu e sekta ni masomo inene higni adek. Erokamano. An kaka awacho ni investor e sector mar education waseneno mang'eny mabeyo to kod maricho mabe ntimo nyalo wacho to kawuono daher mar wacho ni skunde mang'eny osebedo gi shida ahinya to moloyo kaluore gi issues mag infrastructure. Ka system mar education inochakre aparo ni that was the major problem manobetie to nikech skunde mang'eny nok gin ready to koro ka anyalo wacho ni kata wabende kwachako invest weche mag education 5 years ago ne wayudo ka wadonjo gi system manyien to kaka anyalo wacho ni kaka private institutions inyalo yudo ka unyalo temo mondo uket gik moko in place kaka idware gik moko auwe kaka science lab nidwa ni wabedgo udwa ni wabed gi computer labs, music lab to king'iyo skundewa kaka mag public gisebedo gi mchanganyiko mang'eny kendo inyalo ni inyalo sympathize gi nyithindo to nikech gigi nie syllabus idwa ni mondo gitim gigi practically in these labs to gionge go completely to kapok ochopo kata mana issues mag lab iyudo kata mana class mibetie pod en problem koro mi anyalo wacho ni system manokelo mar CBC modonje CBE ne ober kendo pod ober nyaka sani to mchanganyiko mantie en ni infrastructure poko skunde mang'eny poko yudo nyaka kawuono ni koro wayudo ni nyithindo mang'eny pod ok nyal yudo ginene gimonego bedne giyude e somo mantie sani koro miyo magi gik mwaseneno kaka an investor kendo wanyalo wacho ni private schools nigi more advantage nikech yudo ka samoro efforts mag making sure ni gigi nitie wan kaka investors watemo mondo waketi to dakwa mana sirikal kata nyalo medo wacho ni sirikal ka nyalo medo increase allocations mag making sure ni infrastructure gi obetie taparo ni nyithindwa dhi bedo joma nyalo gain kata benefit out of system manigi keto kata mobiro maber biluongo ni CBE